Osaure nyakoro moke juang kamora mora maintiere kino machiegni odiochieng' makawuono kama bende piny Kenya dhialo kata hingo odiochieng'no ma ipidhe yien e kuondegi duto. Mago kuonde duto maromo counties 47 mane pacho kae. Ka odiochieng' makawuono oganda jo Kenya yudo thuolo mar yueyo, to wantie ka mondo mwakon gigo mathoth mabende waiko odiochieng' makawuono. Wano koting'o nyaka nyasi matimore kuonde mopogore opogore. Wano kache counties wa makaluo chenro makamago nitie apisas mag piny owacho mabende chopo kanyo mar mondo mi koro bende gineni chenrogo mago maga pidho yien ochopo e yo makare, ma en ageta mabende piny owacho nitiere godo mag neno pidho yiende maromo bilion 15 kochopo higa mar 2032. Mano mana en geno kendo ageta maduong' ahinya ma sirkal nitiere godo. Nyaka sani nitiere yien ma okale elufe mopogore opogore mago mopidhe counties ma opogore opogore. Okinyi makawuono ma wang'eyo nyaka sani nyaka Ramogi Tv county ma Siaya, county ma Kisumu, nyasi no bende wang'o lune achiel kachiel kama jatend piny Kenya e wendo modhialo odiochieng' makawuono county ma Makueni, kama bende ogeno kacha ne odhi bedo kacha ka opidho mago yien maromo kacha milion 1 odiochieng' makawuono, kama moko bende mantiere mar neno ni ochopo kacha bilion 10 mana kaka dwarore mana kinde maromo ndalo 10 mabiro. Nyaka Ramogi Tv mago mathoth waiko ni kar kako to nyaka mago mag siasa matimore gwenge makaluo matimore bende e piny Kenya duto. Ang' wakel ngima ne chenro ni mago mag weche manyien mag Migago. Mokwongo waithon weche haswa wakati huu ambao tuko na climate change. So kwa kupanda miti inasaidia kuwa kama carbon sinks. Kwa sasa target yetu ni 1900. Jatend Kenya William Ruto gi jodito mag sirkal otelo e chenro mar pidho yien ma obagi e Kenya mangima. Some of those social media fellows, they will collude with somebody somewhere and they will look for an image of that paper which is being done. They will try to share it on Telegram. Duol mar neko nyiso jopuonjre otegre gi otese moko ma itemo usnegi gi achudhe moko ma wuondore ni nyalo kwalonegi penj. Igitimre nyatike jogi ringe walo gini riambo ka kutit gi weche mag UDA. Jogi oling makata ngama counter jogi onge to jotelo nitie. Next time kikucha kubika no dwaro ticket to uneno kaka uda donjo ka tuling thi gi pesu. Jobunge la wananchi masiro ODM Migori onyiso luoro wimbi ma UDA medo yudo gwengego. Machiegni nyaka Ramogi Tv winy kene weche manyien mag Migago ma okabiro ni achiel kachiel. Gigo mabende waluwo odiochieng' makawuono yud lendogi koka e mbui mekwate mago mag Ramogi TV. Mano kokalo kacha mbui mar Facebook, mbui no bende mano mar YouTube kod mano mar X yudwa kacha Ramogi TV KE mondo achiel kachiel ibed kodwa e chenro ni mano mar Migago. Ka bende ikono kacha e ote machok menari adek auchiel nono ni paro ten mane kotene kod weche gi nyaka Ramogi Tv. Nyaka sani nitie chenro mano mar pidho yien mabende koro nyaka sani kun jatend piny Kenya dhi bedo wendo modhial mano ka nitiere kacha e county ma Makueni odiochieng' makawuono kembo teno jo Kenya e chenro mano mar pidho yien. Nyaka sani pich mineno ka nyaka Ramogi Tv osechopo kendo entiere kacha e county ma Makueni. Nitie kanyo kod jalupne kachiel koda ka min utegi duto ka gintiere kar kanyo. Neno Mama Rachel Ruto, nitiere Rigathi Gachagua kod Pastor Dorcas bende nitiere kar kanyo. Apisas moko bende nyaka Ramogi Tv mochung' ne weche go mago mag aluora bende nitiere kar jatend Migago mochung' ne weche go mag aluora bende nyaka Ramogi Tv pichni go biro achiel kachiel sani ka jofwambo rito mana winjo ni oyawo chenro machalo kamano e yo machalo nade. Jatend piny Kenya igeno kanyo ni kotelo oganda jo Kenya bende mantiere piny Kenya mangima dhi bedo kacha ka igeno odiochieng' makawuono dhi pidho yiende maromo milion 1 mano e gwenge mopogore opogore. Ka bende bilion 5 mano e kinde mabiro, mano e kinde maromo kacha igni 10 mabiro kanyo ka magi bende dhi bedo kacha ka ipidho. Kendo mano nyaka Ramogi Tv ang' wawinjane kaka jatend piny Kenya bende ang' loso kanyo e kinde makoro chopo kanyo mondo mi ochaka yanga chenro ni mabende osechako kuonde mamoko to chopo kacha kaka wendo. Apisas duto nyaka Ramogi Tv mag sirkal oke kor gwenge mopogore opogore. Nano e county ma Kaluo, county ma Makueni bende koro jatend piny Kenya tele nyasi machalo kamago. Ang'eni kinde moro amora kachako sani ang' wawinjane Ruto koro pidho yien. Jatend piny Kenya bende koro telo e chenro mar pidho yien makamago e county mano ma Makueni. Nitie gik mathoth ahinya mantie kar kacha.
Nyokora Mogejwang magi mise mantie karka ma jatend piny Kenya William Ruto geto ni odhi chopo kare e kinde ma intiere kacha e limbe e kaunti ma Makueni. Ang'eni mathoth bende ang'wane chal mar wach kantiere Makueni sani. Nyokora Mogejwang ineno kanyo kata mago pichni mabende konyo do thuolo mono miang'wane kanyo bende pichni kuma pod biro wacho ni mano wacho ni masin mabende koritiyo kanyo mar keyo mago kothe mag yiende ma opogore mabende nitie kacha mar neno ni ochopo yo makaro kacha koketogi kendo en gero ni dhi pidhgi mano e kinde madwaro wacho ni kinde makoth makamagi bende dhi nyime e kinde maber ahinya ka gigo bende bedo kacha katimore. Nyakora Mogejwang wadhi kama chielo. Nyakora Mogejwang weche mag pidho yien uge kaunti ma Makueni wadok kanyo ka jatend piny Kenya loso e kinde mabiro to sani ode kinde ma penj mano mara KCSE koro donjo e jumbe mano mar ariyo jumani. Jopuonjre kachiel koda ka joket arita kwe nokuongo telo e chenro mano mar pidho yien kane penj pok ochako kinyi ma kawuono e gwenge mano ma Chepararia mano mantie kaunti ma Pokot. Nyakora Mogejwang bende jolony mag aluora bende ne ywak mano ni lokruok mano mar chal mar kor lwasi osekelo ng'ikruok mathoth e kaunti ma Pokot kendo koro giwacho ni osekelo achiedh nade mano mar yudo pi ma osebedo kuom kinde malach. Jodito motelo ne sekta mago mag puonje kaunti ma Pokot owacho ni gibiro riwore gi jopuonje e chenro magi. Ya kuwa kuna umuhimu wa kupanda miti haswa wakati huu ambao tuko na climate change. So kwa kupanda miti inasaidia kuwa kama carbon sinks na tuko na industrialization that is taking place na hiyo carbon ambayo inakuwa produced inatakana iwe absorbed na miche. Kwa hivyo tukipanda miche mingi tunasaidia kwa mambo ya climate change ili tusiwe na uharibifu mwingi wa mazingira. Kwa sasa target yetu ni 1900. Lakini kwa sasa ni kama tumepanda zaidi ya miche 1300 kwa sasa. Na tunaendelea kupanda. Na nafikiria siku ya leo tutaongeza hiyo idadi. Kwa sababu kufikia sasa tunatakiwa tuwe tumepanda 50%. Tukipanda kwa shule, sasa tunahimiza walimu pia watusaidie kutunza. Na hata sisi hapa kwa ofisi it's our routine that every day tunaangalia na tunamwaga maji na tunatunza. Wadanyalo weche mag somo Nyakora Mogejwang jagoro mongirore Migago mar somo Dr. Belio Kipsang owacho ni od bura igeno ni biro keto chik manyien mano ma biro nyiso kaka chenro mag somo ibiro tayo pacho kae bwo somo manyien mano mara CBC. Kipsang manuwoye kinde mano yao otese mag penj mano mara KCSE okinyi makawuono e kaunti ma Kisumu kama bere no wache ni Migago mar somo temo duto manyalo mano mar keto lokruoge madwarore mondo miketi e tim gi aput mano mane timo nonro e wi kit somo manyasani mano mara CBC. Ogolo siem ne ng'ata ma ibiro yudi ka temo donjore e kuo mag penj ka wacho kanyo ni sani mago penj masani dhi mbele ko wacho ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Leave it to our sub-county directors who take As soon as we are through the sessional paper, there will be a number of legislations that will be amended. There may be one or two new ones so that it can assist us in implementing
the presidential working party. The only thing I would want to affirm is that the junior school is domiciled in our current primary schools. And we shall continue to consolidate them. We are putting in some resources together with the CDF to ensure that we have adequate classrooms in grade 9 in 2025 in our current primary schools where junior school is domiciled. We are also working with CDF and other partners to ensure that we have integrated resource centers which will be useful for us in our sciences. The only thing I would want to affirm is that the junior school is domiciled in our current primary schools. Nakoromoke juang penj pod dhi nyime to duol ma ochung ne penj pacho kae mano nek koro chiwo siem ne jopuonjre mano matimo penj mano mar KCSE mondo mi obed ane akicha gi penj mabandia ma osebedo kanyo ka ikewe mbui mopogore opogore. Jata chenro mano maduong' mano ka nek bende koro mano Daktari David Njegere yango ni penj ma osebed kata ka ikewe mbui gin mabandia kendo en mana mano mar wuondo jopuonjre matimo penj maduong' mano mar KCSE. Njegere wacho ne chik matayo kuo mano mar penj mane oketi tiyo makare kanyaka sani gisechiwo report maromo 46 motenore kod kuo mag penj kendo oganda ma pacho kae kik bed kod kibaji mora mora. Have been adhered to the letter. That is the double collection of the 2 papers, and that has to a large extent helped us to curb the biggest challenge we have had of the early exposure of the second session paper. There is no single genuine paper that can circulate on those social media platforms. What they're having there is fake papers. What they do, as the PS explained last week, like now the first paper will start at 8. So some of those social media fellows, they will collude with somebody somewhere, and they will look for an image of that paper which is being done. They will try to share it on Telegram. Fortunately, we are working with the Ministry of ICT, and all those cases have been neutered. So there is no effect even on social media. Egwenge makolo nyakoro monge juang jokanyo mago mag bunge la wananchi makoro siro duon bura mar ODM county ma Migori dwaro mondo josiasa ma oyier gi ODM ochak chenro mar tego duon burano mano mar thiro mbi mar UDA mamedo dongo e county mano ma Migori. Jofamaro ma Migori Jojuma nyo ler mar wachno. Chenro no mandikruok ma jokanyo mag UDA county ma Migori pod medo kelo paro mopogore opogore ka kuom joherago madumbrano mar ODM e county ma Migori. E seche moko kuom jokanyo mag ODM osbedo kawacho ni UDA pod weth e county ma Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e county ma Migori ka otele ko jakom margi Charles Osewe wach ni tend ODM ka achiel ko joma noyier kod otiko mar ODM koro ninde klas. Iye donjo Migori ka to wan jotelo mag jo ODM ma oyier gi chama ma chamo miyo tiket obeta beto ling Nairobi gima gitime onge. Wadwaro ni bondo mi defend party mar Raila Odinga. Next time kikucha kubika no dwaro tiket to uneno kaka uda donjo ka to ling thigi pesu. Konyuru Raila gi pesa ma un gogo bondo mi wakonyre wiwachi UDA okora Migori ka. Kani UDA penetrate Migori ka. Wakwayo jo Migori wang'eyo ni kech to ng'eny kendo ji odenyo. To kindly warit chama mar ODM ni. Jokanyo mag bunge la wananchi koro osio jokanyo moyie kod tikono mar ODM ka achiel kod jotend ODM e county ma Migori. Magiwacho ni sani oling'aling'a ka jokanyo mag UDA to koro wuotho e county ni ka ndiko ji e duond burani. Ung'eyo malong'o ni wan gi chama achiel ma en ODM to wan gi baba achiel ma en Raila Odinga. Chama wani ema wanyalo negotiate go mwayudo go kata nomination slot, sama wani ema kwanyalo negotiate go mwayudo kata ministry manyalo empower kata jowa. Ni gigi timre nyatike jogi ringe walo gini riambo ka kutit gi weche mag UDA. Jogi oling makata ngama counter jogi onge to jotelo nitie. Giwan josiasa mathoth mag ODM osbedo mana ka inene county ma Migori e seche ma ogai mar ODM Raila Odinga olimo county ni. To party osebedo ka go Raila piny pile ka pile e Migori county ka. Sama wawuok ni wadhi yiero to gine ti Raila ma doge gi doge to kiyiero ni tap ka gisekawo magi to Raila imayo to gin giringo gilal. Sani giringo gilal makata mwane ne ground onge kata chiel. Wayo leadership mar ODM
weru wuondru ni un leadership mar ODM sama babu luongo uma odwa yudo gimoro matin to sama piny dhi makoro UDA penetrate tu bedo ka losuru rangol me kindu mondo mi ukonywa chung motegno mondo walos chama nikech kae bedroom wa. Jokanyo ma bunge la wananchi e kaunti ma Migori bende komachielo koro kwa josiasa moyier e kaunti ma Migori ni koro tika moro achiel. Boy ni bondo me utim gima noteru e office. Wadwaro ni bondo bed gimoro achiel wach mar ywaruok kodwaro Migori ka. Wadwaro ni wabunge te MCS te ubi bondo bed leadership no wadwaro bed intact. Obed gimoro achiel. Kwa jotendwa ma Migori County wadwaro ni uriuru mondo wuog e dhok achiel. Wawinjo ka weche osechako wuok makage ka siasa moiwuok wadwa Migori ka. Sani en sa tich en higa achiel nyaka ne watim yiero. Juma mokalo jokanyo mag UDA ne obedo kod romo e gwego mag Sunaweth. Roma bende ne otem rochi kod moko mojende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, puro ntiere weche gi mag siasa. Kama yudo kama chelo kanyo ni jokanyo mago malaro kome opogore yiero mar duond bura mar UDA ma ibiro tim kanyo dwe manyien. Koro dwaro mondo mi chenro no otim eyo ma oyanga ma onge mibadhi mora mora. Kane giwuoyo e boma ma Garissa e romo mano kelo kanyakla jokanyo e duond bura no mar UDA, jaod bura ma Garissa Town Mohamed Baro koro dwaro mondo mi apisas mano mabiro chung ne chenro no obeda kicha gi buge mago mag ndikruok mago mag duond bura no mar UDA mondo kik tikorgi e kuo marombulu. Jokanyo mantiere kanyo bende dwaro mondo mi kik akwede bedie chenro no ka itayo chenro. Tafadhali tunataka kuparticipate kwa grassroots elections. Kuna registration ongoing, kila mtu register mwenye anataka kukua kwa position fulani una register, and then at the end of this month by December tutakuwa tunachagua positions. Na vile ningependa kuambia wageni wetu na mheshimiwa Deko, tafadhali tusisahau wamama. Tunataka wasichana na wamama wakuwe frontline. Tunataka wakuwe kwa hiyo leadership ya UDA. Hii election tunataka ku make sure kutakuwa na transparency, fairness and free, fair and independent process itafanyika. Yule mtu atachaguliwa kutoka pale chini ni yule atatajwa jina, atakuwa announced, atakuwa yule amechaguliwa na the grassroots supporters. Sisi tunafanya kura yetu na digital kwa sababu ukiwa member na ukiwa umeregister kwa hiyo polling center ndo unaweza piga kura. Kama wewe ni polling center ingine system machine haiwezi kubali. Na unakuja na ID yako inakuwa verified, inawekwa ID namba yako, picha inatoka, details yako ndo inatoka. Kutoka hapo unaanza kupiga kura kuvote. Ukivote ukimaliza tena useme utarudia, hiyo machine itakataa. Kama chelo na kromo joang jodaki kaunti Siaya koro rekod oganda mamoko mane kar tiegruok ma Siaya Institute of Technology mano mar dhialo odiochieng pidho yien. Nyasi no motele kod jakom mano mar tenda Kenya Institute of Mass Communication mano Charles Owino e kind jotelo mamoko mago mag bad migao ma ochung' ne rito bunge. Chenro no mabende ochakore saa 3 mar okinyi ne oneno ni anoneno kanyo ka yiende maromo 2,500 ne opidhi aluora mar kar tiegruok no ka koro kaunti ma Siaya nigi atamalo 0.3 kende mar bungu ka sirkal geto mar chopo bilion 15 kochopo higa mar 2032. 15 million trees by 2032, and Siaya we are supposed to have 15 million trees by 2032, about 14.9. So far we have only done 119,000 in Siaya. So I hope that we are going to have ambitious plans to ensure that we plant as many trees as possible. Kendo gima mora maduong' ahinya ni the forest, the county commissioner, the NYS and the youth from the surrounding joined us, and each and every person kawuono no pidho yien maber kabisa. Yiende mwapidho onego bed gin yiende mag olemo, yiende mag golo bao, yiende mag rito pi, yiende mag rito lo, mondo piny obed ni koro weche mag oro gi aoche mapong' mayweyo kuonde dak mong'ore ochungi kabisa. Kaka Siaya chon neno ng'en yien wan go puothe mopidhie yien, wan go bunge mabeyo, pi wan kodo, to sani aoche watuo nang'o? Tuo nikech ok wapidh yien, watong'o yien, iwang'o go maka, to kwa replace
To gima dwaro mondo apar ni sirikal mamalo na dieri ji osebedo ka tong'o yien. To omiyo dhano tong'o yien nikech yore mopogore opogore. Ji tiyo kod yien e yore mag chweko, jomoko bende tiyo kod yien e yore moko mopogore opogore. Koro gima kwa sirikal mamalo mondo duokie nengo mar gas piny kata stima, mondo kik wan kaka oganda kik watho tong'o yien atong'a. Kweth nyamrerwa mano matiyo e sub location mano mar Kokal kar chung'o bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko mano mar kedo gi tuoche moko matek mathoro pondo kuom dhano kendo joko joma ikgi oniang'. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne olemo nyamrerwa go kendo koro omiyo sigana e yo makama. Nyamrerwa osebedo ka konyo sekta mar thieth e kor gwenge kendo tijegi oseyangi kod sirikal mane omiyo sirikal mamalo ochwalo negi mwandu ma opogore magato bero tijegi e sub location ma Kokale kar chud bura ma Kasipul. Nyamrerwa matiyo alworano tayo chenro mag yo ma opogore kaendi gidiero tuoche adek madongo mathoro joko joma ikgi oniang' ma oting'o tuo mar sukari, tuo mar presa kod mano mar nyamuoda mabende ong'ere gi dho ngere ni arthritis mabende gisebedo ka gikedogo. Women group ni nochaki higa mar 2021 bang' kane wasewuotho e gweng' kaka nyamrerwa mag gweng' ne wafwenyo ni joma dongo ma odak gi tuoche ma ok thiedhre piyo piyo ka nigi pek. Koro ne wachako ni mondo watemo ni mondo wang'i kaka wanyalo konyogi e kit chiemo ma gichamo. Koro ne wafwenyo ni ka wakelo chiemo mag nyaluo minyalo yude gweng' kaka rabuon, rabolo, alot bo, apoth, susa, nduma, to mago nyalo konyo e medo gi ndalo. Gima gitimo en neno ni jotuo manie bwo chenro margi oyudo chiemo makare mag nyaluo ma onego bed ni gitiyogo e gayo tuoche ma kamago machalo rabuon, alode mag nyaluo, rabolo kaachiel kod kothe mamoko ma giloso kendo jotuo chamo e kidienje ma opogore. Nitiere gik ma watimo, warego njugu, warego simsim. Njugu ka warego titede alot, njugu ka warego tigolo mo. Mo mogole njugu inyalo chiel ga alot, inyalo wirruok go. Simsim ka warego, simsim nigi tije mang'eny motimo. Maduong' moloyo e simsim irege ogolo mo, inyalo wirwa godo joma nigi arthritis, kuonde ma arthritis ramoka. Mano mo simsim timo. Simsim ni moeno ka nyathi matin ma jahiga 5 kaduogo piny nigi liet dende ore, timiye kijiko mar chai achiel kende, to bang' dakika moko 30 tiyudo ka liet no dok piny. Mo simsim ni ichielo ga alot, mo simsim ni irwechogo, mo simsim ni inyalo pango go nyuol. E alwora mar Kokal gin kod jotuo moingo 200 ma ging'iyo kendo gichiwo negi puonj ka gimokwongo ma gitimo en neno ni gichopo e ute mag thieth mondo giyud yedhe kapok giketogi e chenro margino. Mondo mi wayud jogi, mondo mi wa identify jogi, wawuotho within the households. Kila nyamrerwa nigi households morito. Inyalo yudo ka ng'ato nigi udi 100, ng'ato nigi udi 110 ma en morito. Koro miyo sama wawuotho e udigi to ema wayude kaka wanyalo fwenyo ni nitie ng'ama nigi problem mar arthritis, blood pressure to gi sukari. Ka wasetimo nonro ni to watimo gimoro miluongo ni referral, warefagi mokwongo wakelo gi Asisi ka, kozidi ma ok wanyal nyalo ma gibedo referred ka to imiyo gi thieth, ka ok nyalre to warefagi kaka osenyisi ni wan watiyo kanyakla, walink gi Ministry of Health Rachonyo sub county. Koro ka wasetimo gimiluongo ni referral ni to ithiedhogi. Ka giduogo dala, tichwa en timo follow up. Wachuno wan wadok e utgi ka wanono kaka gidhi kendo warwakogi e program ni ka wakelogi nitie days ma warome ka. Nyamrerwa gi osebedo ka tiyo mana gi puothegi mar pidho kit kothe kod alode mawinjire be ni jotuogo tiyogo kendo chenro mar puonj bende gitimo ne jotuogo kaka ginyalo dak kod tuochego. To wa joma chuo to gi mine mamoko ne wajito kesha ni agolo kama wapure rabolo mondo obi okony gi rubwa kwa dhi mbele.
nikech pod wan chien pok wayudo nweng'o mwanyalo kawogo kamoro madwa kete rabolo. Asebedo ka pressure chanda kana winjo ka jowagi obire barasana ma winjo puonjgi tadok dala tachako chamo susa tachako chamo simsim tachako chamo oganda. Ayudo ka denda opogore kendo sani tanyalo wacho ni ngufu na omedore. Omiana jiwo grubni ni gimed konyonwa gweng'. Apisa ma ochune weche chiemo makare alworano Susan Onyango wacho ni chenro makoro nyamrerogo timo yo kende manyalo miyo jotuo ma kamago dak aming'a. Department mar Public Health mar community nobiro irwa kinde moko kagiwacho ni e karwa kacha waneno mana ka nitiere tuoche mag pressure, tuoche mag sukari to gi tuoche mag arthritis. Gineno ka ng'eny e gweng' to ne gipenja ni to wanyalo timo nang'o e wach tuochegi. To adieri kata wan be ka wan e osiptal magi tuoche matinde ng'eny waneno ka gin atamalo osedhi malo e yo ma ok ber. Kapok waketo ng'ate yath ka nigi tuochegi, thieth mokwongo en mana weche mag chiemo. Idwa chiem nang'o ni ka jolony e weche tuoche ma kamago e kaunti ma Homa Bay osingo biro chiwo negi sir kaluwore ni tuochego eko osebedo ka hinyo oganda mathoth ahinya to jogo ma hikgi oniang'. Gisebedo ka gitiyo gi local foods mantiere ka kendo ka wang'iyo to namba mag joma noyud gi hypertension gi diabetes gi kendo gi arthritis osebedo ka ni malo. Where we were doing our data reviews, we were realizing that the arthritis cases, the pressure cases, and diabetic cases were so many. So we organized community dialogues where we strategize for each and every village to have support group. That is how Kokal as a community health unit came up with this project. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koga sigana no mukelo kod Alia Beach nyokoro moge jwango gwena ng'wech waranga ne ko machero ng'wana ni jogo modak gi ng'ol kod riwruoge mamoko ma bende mok mag piny owacho dwaro mondo mi piny owacho owit kucha mano owit mabor ahinya osuru mijuogo ewi gigo ma itiyo godo gi jogo modak gi ng'ol kane giwuoyo e kaunti ma Bungoma e nyasi mar chiwo ndigni ma itiyo godo gi jok mong'ol. Jokanyo mag riwruogego koro wacho ni keto osuru ewi gik ma joma ong'ol tiyo godo biro goyo chuny oganda mano mochiwore konyo jogo kendo biro kelo ng'ikruok ewi kony mathiro mano mithoro chiw ne jok mantiere kanyo jok ma ni kod ng'ol bende biro keto ngima joma ng'ol kamarach. Bende koro ne gidwaro piny owacho mar kaunti mondo rangi ane chike marango ngima joma ng'ol mar neno ni giyudo fuong'ruok ahinya e kinde ma koro chume pacho ka bende yulo. Physical support, but we also provide spiritual support as well. So each recipient of a wheelchair will get a Bible as well. Sisi wenye ambao tunahangaika tunajemutu namna gani kwa ajili ya kutoa vitu kama hivi ushuru, ile sisi mtupunguzie, na badala ya kusaidia walemavu tena mnatoa tena ushuru. Tax zimekuwa juu zaidi, kuanzia Kenya Bureau of Standard, KRA, mambo ya storage na Mombasa imekuwa ni kama kiteka uchumi kwao, na wale wa storage wanasema tulipie kwa dollars instead of Kenya money. So hiyo ndio shida yenye tumepitia sana. So in total mission imeweza kutumia zaidi ya 1500 kuweza kufikisha viti 105. So we are requesting any stakeholder, willing stakeholder, we put our mind together for the sake of people with disabilities so that all our energies are focused to making them live a befitting and life. Nyakoro moge jwang mano bende makelo wa yue wa mokwongo karakae ka wacho kanyo ni to ipidho yien kama chalo nade. Dina Onyango wacho ni Dina Onyango ka antiere got ko jowi Ramogi TV neno maler kendo kono asepidho mana yien aoro mos ne owadwa Junior mano manyakwara Nyayumba wapidhuru yien jowete. Nicholas Omondi Kericho wacho ni Ida wacho ni mantiere karakae Ongema kod jogo duto wacho ni onge gima UDA
okelo ne jo Kenya. Haya, erokamano ahinya. Derek Okomo aneno maler kantere Kirinyaga County, Kerugoya Town. Jakoniango Onyach wacho kanyo ni aneno makare kantere Koyugi. Nyakoro mo gijwangi medo mana miyo wapachi no kinyi makawuono odiochieng' makawuono ni nitie yudowa e yo machalo nade. Vincent Kajomo wacho noneno chenro ka entiere Gemrai sub location North Nyakach Ward, Nyakach sub county. Wapidho yiende kae ka wantiere Gemrai Chief Office Arise and Shine wacho ni it's time to plant trees. Enjoy the tree planting day. Nyakoro mo gijwangi pidhe kanye kuno ane ka oduogo mathoth pod ni nyime kete mane Ramogi TV. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni